ngima medo idho. E pacho ka tinende ni nonro ma ogol kod piny owacho yango ni medruok obedo e nengo mwandu kod chiemo. Nengo chiemo kende omedore gi 15.8 nyakora Mungajo. Kata obedo ni oganda jo Kenya ne geno yudo fungruok mar ngima bang' yiero maduong' ma dwe mar aboro, geno koro medo nimo kaluwore kod ngima ma medo idho. Lipot mar nonro mowuok e bengi maduong' mar piny Kenya CBK oyango ni nengo mwandu ma jopiny tiyogo pile koting'o chiemo nyocha omedore gi 15.8 e dwe mar apar, kama medruok mamalo mogik kopim kod nonro mora mora mar CBK magisetimo e wi medruok mar chiemo ma pacho ka. Lipodno koro nyiso ni jopiny Kenya nyaka med rido kanda. CBK bende olero ni medruok nengo chiemo mar 9.6 e dwe mar apar ema ni malo moloyo kopim kod kaka nengo chiemo osebedo ka medore kuom higni 5 mokalo. Nengo mar mok ngano ema nomedore moloyo e dwe mar apar kod 40.8 kopim kod mwandu mamoko kaka sukar, mor chiedo kod mok kuon. E dwe mar apar higani nengo mor tedo mar salad lita achiel ne oidho nyaka $366 gotonglo 48 ka opim kod $274 gotonglo 22 mane usogo mwandu no dwe mar apar higa mokalo. Kata kamano, mane onyiso dok chien mar 3.5 mar nengo salad kowuok $379 gotonglo 84 mane usogo mwandu no dwe mar 9 mar higani. Mondo ng'ato ne ng'weny kuon e dwe mokalo mar apar, nyaka ne ogo tamsi malong'o kaluwore ni kilo 2 mar mok kuon ne iuso $177 gotonglo 66 kopim kod $133 gotonglo 70 mane usogo mwandu no dwe mar apar higa mokalo, ka sukari kilo achiel ne oidho nyaka $154 gotonglo 95 kopim kod $113 gotonglo 70 mane usogo mwandu no dwe mar apar higa mokalo. Idho mar nengo chiemo miyo jopiny koni ok ginyal kata chopo dwaro mamoko kaka chulo udi magidakie, tero nyithinde sikul kod dago ngima manyiso nyadhi. E oda kumanage myself otama nikech kaka temo balance gik moko ok donji. Pikipiki mwa waringo gono ni ido ka otiyo gi fuel kata mana mar 200. 200 no kidhi keti donge 100. To kata kaka idwa dhi chieme ot kia. Kingo kinyi piny ru. Kata kaka nyithindo madhi chai di school onge. Pek manene Hawking sani. Ngimo dhi oidho, wan jo uso wadhi wang'eny, gari achiel wanyalo go dhano 10. Mayudo ka samoro walaro uso. Chon kana bire uso nanyalo wadu chieng' na yudo profit 100. Sani anyalo wa kata gi $200 kata gi 150. Koro aneno pek gi nyithindo, kaka nyithindo chiem. Iyudo kodiochieng' inyalo loso client achiel to kokalo ahinya tariyo. Tariyo no nwa loso gi at a rate of 100 bob ka en QTex. Tiyudo ka sani ngima tek ma mondo client omi 100 no itemo. Sani goro achiel en 180. To sani ka nyathi oba landa to nyalo duogo nindo kech. Mamur ka ng'iyo en mamur mathin kama endi en $5. To mondo achame oda gi nyithinda ka ande school fees wuoda matin obedo sani ok nyal somo. Man dala kama somo sani nikech dala kucho nitiere kaka nitiere. Lakini mantiere ka obedo kata ot sani. Kwayo magin go en mondo piny owacho otimie ng'uono. Nar chamo goro kata riyo sani kata goro ariyo no kanyal yudo. Nikech ka mafuta ni malo, salad ni malo. To iye karkabe kaka muotiye. Ja municipal en koda gi ka. Kora wakwayo ni uchumi ni mala ahinya. Uchumi gileno hapo gidok wa piny. Wakwayo the president ni mondo ging'iye ni to fuel ma osebedo mamiyo gik moko dhi malo ni gitime ang'o mondo mi ja Kenya obed kod yweyo maber kod kawach mar chiemo. E kinde ni makoro jopiny orwako dwe manyien mar 11, pod gitero lemb geno ni nengo chiemo kod mwandu mamoko mochuno nyalo dok piny mondo gidagie ngima manyiso nyadhi. George Bati, Ramogi TV.